machalnada nigi parare ma dayudo kar kaka wukuom Faith Ken kachel koda ka John odhiambo ka to bange angwa lok tango warangane kama chielo bende kama pesa donje ka jini osiep kata ka gintiere ken John nantie kuomi ka to bange awinja ne paro ma Faith Ken koro tigi normal ma wacho ni about chiwo chiwo onego beni wachiwo both sides kata ka ngama dichuo nyiso nen gi pesa to bende in kaka ngama mama moher mimiyo pesa bentie seche moko miduogo kata di anyiewo ni t-shirt ma anyiewo ni vest ma mano e chiwo manyiso ni kata in seche ma omi ngeni wan joma chuo wa value ga gima joma mine omiwa od joma nyiri omiwa more than gima kata wanyiewo gi pesa nyalo bedo ni gina nyalo nyiewo gi pesa na but poka bedo gi time manyiewo ego winjo ka joma chuo wacho ni gik moko ka socks joma chuo kirango mang'eny ok ohero nyiewo gi iyudo ka ng'ama miyo or ng'ama in go e hera okelo ni socks ni ifeel mohingo ka ina idhi nyiewo socks go ken so gini ok en about ni ng'ato onego bed gi millions to in iongo go ni koro onge gima onego bed ni chiwo ibende onego bed ni nyiso ni in gi interest moro ni be kata matin min gono inyalo chiwo ok onego bed ni saduto ma atero Faith out kada wachamo mana rech mar 1,000 to ane machulo nigo ben we abe achuli ma feel obedo gi value obedo gi say e herano to nitie gima owacho ok owacho ni joma yuto gi ni piny ok onego her oro ok onego giyud joma hero gi ng'ato ka ng'ato onego bed ong'e gima dwaro kapod ok idonje relationship kata mana pesa ing'e gima idwaro ing'e level ma gima idwaro mano kende ma bro control mi mondo miyo kiki dhie hera mani pi od man malo ahinya mohingi nyaka yud gimi nyalo sustain then iwacho kanyo about wach mar chulo school fees ma tamra cha nitie gimomiyo awacho wachno oka tamra ni ng'ama ungo konego bed na advance oka tamra ni Faith kodhi somo to school fees otame to kwaya okadhi miye gima awacho mapodan moyo wacho ni biro nan waka waja class 7 ni abro teri oso mondo rom poda kanyo ta onge waka waja form 4 abro teri mondo so nitie gik madwaro list mara maketo yes ni education nyaka warom babro medre bange kobro medre nitie list maga magik madwaro maketo makata ka invest pesa to nitie list mara mage madwaro gima tamra eni wok kucha chikao nyaja class 8 ni hero tidhi kete osomo to hingi koro kizungu mwacho hingi daka mugi to wacho bebo kwaromre we are not compatible mos odhi dwaro ng'ama timre nade ng'ama level moro yes kanya kama polo ko bere Faith Ken biro mantiere kar kanyo maida meda